Odonjore weche mag tuke ni bang' bedo oko e tuke mag adhula nikech kum mane ochiw gi riwruok mar FIFA. Tim mar Harambee Stars biro tugo tugi mokwongo mar osiep e kindgi gi tim mar Iran tarik 28 dweni e boma mar Tehran. Kocha mar Harambee Stars Injin Firat ogwelo jotugo mabiro chako tim ikruok tarik 17 kendo gibiro wuok pacho kaendi tarik 26. Patrick Matasi matugo ne club mar Police, Ian Otieno matugo ne Zesco e piny Zambia gin moko kuom jotugo mogwel. Joseph Okumu magoche e piny mar Belgium, Brian Mandela matugo Afrika ma Milambo, Eric Ouma matugo Sweden, Daniel Anyemba matugo e club mar Viborg piny mar Denmark, Abud Omar matugo ne Kenya Police bende oluongi, Amos Nondi matugo ne Ararat maniam Armenia, Richard Odada matugo e league mar piny Amerika, Alpha Onyango matugo ne Gor Mahia, Kenneth Muguna matugo ne Azam man Tanzania, Teddy Antonio Kumu matugo e piny mar Japan, Hassan Beja matugo ne Nzoia Sugar gin moko kuom jogo diere mogwel gi kochano endo. Benson Omala moselo ne club mar Kogalo gonde 19 kuom tuke 19 e league maduong' ogwel kaka jaloyo. Omala biro manyo thuolo mar tugo e kind jotugo mamoko mabendo luongi kama oting'o captain mar Kenya men Michael Olunga, Elvis Rupia matugo ne Police FC, Alfred Shriven e kind joloyo moko bende.